Me komiti mar od bura manono kaka ne otimo hala mar nyiewo kambi tudruok mar Telkom koro luongo moko kuom jotelo mane otiyo e sirikal mokalo mondo mi oduok penjo e wi ohala no. Mane en jatend migawo mar omenda Ukuri Yatani en achiel kuom ji ma idwaro e nyim od bura mondo mi penjo ka bende en adier ni sirikal ne ochulo mohewo shillings bilion 6 e nyiewo kambi tudruok mar Telkom koso oyo. Ramogi e gima bende koro wadwa lero kaluwore koda wach ma bende koro nego beni dadho moko kuom jotelo e sirikal mokalo. Lipot wacho ni piny owacho nonyiewo kambi mar Telkom chutho kuom omenda maromo bilion 1.19. Mano kaluwore koda lipot. Kata kamano kambi owuon mar Telkom to wacho ni gikia ohala machalo kamano. Telkom dhi nyime ka wacho ni sirikal ni mana kod bath kambi no atamalo 37.9 mano mar pok mar kambino. Komiti mar od bura non adiera mar wachni. En adiera ni piny owacho ne onyiewo kambi chutho koso oyo, kaluwore ni lipot wacho ni kambino nitiere mana kod atamalo kata piny owacho nigi atamalo 37 mano pok mar kambino. Magi e boko kuom jogo ma bende koro luongi e nyim od bura mar mondo mi obio dadho gi kaluwore kod adiera mar wachno. Achiel kuom gi en Ukuri Yatani ma bende ne en jatend migawo mar omenda mano e telo mar jatend piny Uhuru Kenyatta koda jalupne William Ruto. Ng'at machielo ma bende koro imanyo mar mondo mi kata idwaro mondo dhi e nyim od bura ochiw ler en Joseph Kinyua. Joseph Kinyua ne en jatend jotij sirikal mano bende e telo mokalo mano telo mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Kopogore koda mano Julius Muya ma bende ne en jagoro mongirore e migawo mar omenda bende koro en achiel kuom jogo mibiro dadho gi kaluwore koda chochni ma bende nitiere kaluwore koda nyiepo mar kambi mar tudruok mar Telkom. Ng'at machielo en Edi Njoroge ma bende en jakom mar board mar Telkom gi e kinde ni. Edi bende koro ibiro dwar mondo mi odhi e nyim komiti mar od bura mondo chiw ler kaluwore koda adiera mar wachno. Bernard Ndung'u ma en jatatije ma menyo nonro kata chenro iko ma menyo nonro mag kwan omenda kod Stanley Kamau ma en jatatije chenro mag keto mwandu mano bende kana mago gin jogo ma biro dhi mar mondo mi oler wachno. Bende nitiere kembe ma ibiro timnegi nonro kata ma bende ibiro itudo koda lal kata chochni mar nyiepo mar kambino mano kambi mar Jamhuri Holdings kachiel koda kambino ero mar Helios Investment Limited. Ramogi magi ni gin nono ma bende koro ibiro tim koda piny owacho mar ng'iyo adiera mar kambi mar Telkom. Lipot wacho ni piny owacho nonyiewo chutho kambino kuom omenda maromo shillings bilion 6.19. Kata kamano kambi mar Telkom to wacho negi kia wach machalo kamano Ramogi. Mano en achiel kuom weche go bende koro wabiro medo luonu mar ng'eyo kama wachno biro chope. Kawadhi nyime counties duto makaluo gine moko kuom counties